12 mano mar dwe mar 8 mar higa no biro bedo koporo wache wi kaka Kenya nyalo geto turbin mano ewi lek mare mar ochumi kod dongruok ramne e tok higa mano mar 2030 kapok odonjo ewi twak ewi dongruok Kenya ng'eni unduto te ni untiere gi geno mag gik ma ben jatend piny Kenya na geno mar mondo mi osom nikech jatend piny Kenya kinde ka kinde ka chiwo twak moyiedhi ochiwo ka piny Kenya osebedo ka ringo to mana mar 2030 kaka piny Kenya nyalo dongore emano chiwo to wuok keni kachako kodi Recho Guto twak mari geno mari kaka japiny odiche manyoro motelo ne twak makama ni geno jatend piny nyalo loso ewi wach mana erokamano ahinya ing'eyo ni ok nan kenda kaka ja Kenya but jo Kenya te ng'ato ka ng'ato nigi pache mano paro ni jatend piny Kenya nonego bed ni lose maduong' ahinya nang'eni obro wuoye kendo mana expectation mana paro ni kata kowuoye weche masani to nyaka wuone weche bende ma future nikech future ge magero kawuono koro mago be nang'eyo ni nyaka no wuoye koro expectation mana duong' ahinya onge malich ahinya but gik mana expect ni mondo wuoye ne gin gik ma future kendo gi incorporate jok matindo bende mondo odonje sirikal aparo ni mago an karata paro ni noko dhi koda marach ahinya noko dhi koda marach nikech oganda mamoko na wera no nyalo na loso kutende kod siasa mosebedo kod mana katimore pacho ka kene Recho ing'eni ng'ama riek bende wacha wach siasa sate seche moko be nyaka mi jopiny pachi mar development koro an aparo ni kaka noneno mbele aparo ni ber moloyo nikech koningo be ni kaka injateli bedo ng'at moro ma ji nyalo predict ni kawuono tadhi wachango koro anto kuoma personally no score